Kawuono wakeloni sigand Gerald Otieno Kajwang', osiep mare kod Raila Odinga, gedo mag kanise kod sikunde kapok magoro nolal kode. Sigana bende menyo kaka Kajwang' ne oyudo juok mar siasa kata odoko ni wuon mare mane en japuonj ne ok orwako wach mar siasa ka kata kamano noduogo sire. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. Skul nochako iluongo ni Ambassador Pamela Mboya. Niluonge ni Center of Excellence. Nowacho ni skundno nyathi makwongo donje nyaka ibed gi marks 300. To kibed gi marks 300 tigombo dhi Ambassador Pamela Mboya. Otwang'o ni uniform, ong'iewo ni mattress, ong'iewo ni sanduk, ochulo ni fees gi CDF then. The first girls manochako skundno, over 70% of them nodonjo e university. Ka en jatend migawo, apisine kod ofuko giwacho ni ne ni thuolo. Ne an kansila to chalo ka gima ne Otieno keta mana ka PA ne. Jowagi ong'eyo ni gigene manotimo, projects manotimo from his pocket, an ema ne channel pesa ni kuoma. Kendo anyalo koni ni Otieno gero kanisni thurwa ka moko kende owuon. An ema timo gigene sana sana sama konyo obedo minister higni 5. An ema timo 95% mar gigene. Koro an mang'e gik motimo e thurwa ka. Ne ji mor kabisa kendo kolande to obiro nyaka dala ka gi ji modhuro. Ndalono pod odak kod dala wuonwa. To wuonwa, although he was a teacher, to siasa ni ne ok koro wuonwa ne temo geng'e to jopiny nok nyal yie nogeng'e nikech en siasa no ema ne ji oherego. Koro ka welo biro to nyaka many chiaye matindo mondo olosnegi. Ema nomiyo opidho kata diek mondo koro okony wend Sama kinde ma welo odonjo tipoko apoka. Okony wend Gerald. E dongruok, giwacho ni ne en jal mane oketo somo nyime. Adwaro nyisi ni apart from many schools mane ogero nikech nanyisi ni oyudo 4 to by the time Nyasaye kawe kata mowe bedo mjumbe ma kama koro dhi bedo e senate nowe ka gin 34 tiende omedo 30 secondary schools ok adwa kwano primary 30 secondary schools oloko setup mar gweng'wa ka mar Mbita mangima ma kata mier mane ji paro ni kamoro ne ok nyal golo ja form 4 kata ja college kata ja university mier go sani nitie gi jomosomo nikech ng'eni somo ne tek chon skunde ma koni ang'wen ka ne gin boarding to yawo gimiluongo ni day schools koro nyithindo dhi machiegni tidok dala janyuol be yudo yot economists gi kana ng'iyo kata ka CDF koro biro ema nokonya first of all to understand how much money mowinjore wa mi school for a classroom. And mano ema no fast track ne development mar schools nikech at that, during that time ne en 400,000 ema nimiyi timiyo school school loso PMC gi tumanyo fundiu tugedo. Dwaro mar tiyo kod omenda mar NGCDF e kindeno noket thuolo mar gero nyaka kanise to kod dongruok mamoko. Ahinya Otieno nohero gik moko ariyo. Nohero wach Nyasaye, kaeto nohero wach somo. Kaeto mogik to nohero wach Raila. An gi kanisni mang'eny anyalo kwano kaparo, anyalo ng'eyo kata ang'iyo Anglican Church Mutino ogero gi pesa ne te. Nyasumbi wan go SDA, wan gi Krindo Catholic, wan gi kanisa Jolejo bathwa ka. Ging'eny, mano mana e area wa ni. To time kamano nyaka Olambwe, nyaka Rusinga. Ka moko ogero te to iyudo ka wall ok ogero to tado te bao gi mabati mare from his pocket. Koro otimo mang'eny. Anyalo nuoyo gima ne jowacho ni Otieno kodonjo ne wan gi 4 secondary schools kende the entire constituency. Mane en Mbita, Tombuya, Kakimba gi Waondo. Ma Waondo be en mochako kapok obedo MP, Raila mokwongo bedonwa guest of honor. To oweyo ka gin secondary schools 30 aparo. Gai machon mar ODM Raila Odinga ne gigenore godo ahinya. Familia mare ne oyudo bwok matut to kendo malit kaluwore kod tho mare mane obiro apoya. Wan kaka familia to tho Otieno Nogowa mapek nikech en ema ne en thuon dala. Koro wan to nobwogowa. To nyithindo to en go. Akia ni be ing'eyo ni jaode be otho machiegni. Eh, koro en gi nyithindo awach ni ang'wen. Eh, wuoyi maduong' iluongo ni Brian. Nyamin gi iluongo ni Olivia. Wuode machielo iluongo ni Ronnie Odinga. Gi nyako be iluongo ni Christine Otieno. Nyaka sani mbi mare to kod muche, to kod tekone pod nie chuny oganda kodokie weche siasa. Ni kana access Otieno kian Otieno ema ne Nyasaye omiyo ngufu muya moro manomiyo Raila cha. En mane ochalo nochako fwayo ngufu no nikech adhi kode kuonde mang'eny kadonjo kode kata e piny Kisika adhi kode nyaka e Lang'o piny jomoko ni Talai asewuotho kode e pinyni to Otieno kodonjo tiwinjo ni dhano odonjo e, ma kodeko kane kata mitoka okethore ne to jakom osebedo tineno koluor odwa nodonj alucha nikech piny biro rwake to pile pile kingi ok inyal rwaki nyim kingi malo kingi e, koro ne en ng'ama very sharp ne en piny omiye gicha to kendo bo ng'ama ne chalo ng'ama pimo gima crowd dwaro kochungo to kanye mogo e wiye e. To gin ang'o ma gipare godo e siasa? E mane omiyo akoni nopimo ng'ama piny dhiyo an kuonde mawuothe gotieno e life wate e ginene ei mbita ka onge kama ogone koko nikech odonjo to oneno kaka crowd chalo to ong'eyo gima crowd dwaro to kochungo to iwinjo ka crowd chikore achika e, kokwongo moso nyithindo manyiri ing'e ni joma nyiri mor kidendogi komoso nyithindo manyiri to mon nindo mana piny koro kofuo orengo tai to owacho gima ji dwa timo nade. Baba, while you are away, Ruguta akafukuzwa kazi na SMS. Kajwang' was very natural kodhi ywagi e liel joma yudo e liel ga jowege omiyo aneno kamoro ni kamoro wawe barabara ma ka dine obedie to wan gadier ni gik gima ainago dok obet. E siro demokrasia, Gerald ne namba achiel kinde duto. E, en ng'ama ne ji chokore kata gik Lwanda ni wadhi Kajwang' opimnwa wach mamalo ji odhi mana winjo nopimo negi ni malo wacho nang'o dhano oluoro ling' mana kaka ineni makorini ka ji osetieko to wach mane Kajwang' gony wacho timo nade onge mane kaka ne onge mare mar siasa. Anyalo koni ni Walter ni sama in e telo kata kama intie ni ji ok dwari to kionge eka ji ong'eyo ni kare ni in dhano thurwa ka higa 10 down the line now pod ji paro ni Otieno nyotho nyoro. Eh, nikech Otieno ne onge borderline mar constituency. En kane idhi e ofise tiyudo jopiny te, iyudo jo Siaya, iyudo jo Mombasa, iyudo jo North Eastern, because of gine mar party nomiyo ji ane kuonde mopogore opogore. E rombe mag siasa, e kinde ka kinde nogedo ji kod weche moko malungo siasa. Jikoni itakuwa hot. Uhuru kama if you don't want to cook, get out of the kitchen. Ting'e ni baba nyoduogo olak foot soldiers iwuoyi mapaj kabisa iwuoyi magwe jowasigu e, ma koro our now present governor sama nye en women rep ema nyie neno ka koro dwa chope ni pupni to en ng'at achiel Otieno ne panch kok ong'i bathe koni gi koni koch nomuomo miyo Nyasaye ong'ade e sama ji ne ok par ni onyalo ng'ade. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jatech chenro mari ne en Walter Nyambaga wuod Koweru, thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani.